kaponwade weche motenre kod siasa en ni Speaker marod bura maduong' Moses Wetangula opoyo kang' ma jatend piny William Ruto kaachiel gi jatend duond bura mar ODM Raila Odinga okawo mar riwo wi oganda mapacho kanyakla kata bed ni gisebedo gi pogruok motenre gi weche mag siasa. Koloso e kar chung' od bura ma Webuye East mantiere e kaunti ma Bungoma, Wetangula koten gi seneta ma Bungoma Wafula Wakoli kaachiel gi jod bura ma Webuye East okwedo jogo eko mosebedo kase welo mag jotend migepe mane owal kowuok e duond bura mar ODM. Wetangula kwayo jotend migepe machon mane ok owal ne lemo moramora mondo sir welo manyien mane jatend piny Kenya otimo. Komachielo jod bura mawuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya kotelnegi gi jod bura ma Sirisia John Waluke bendo seyo kweth moro mawuok ma bendo sibedo kanyayo gwandruok e kweth mar Azimio. Chama chake cha ODM wakubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals. Kukubali ya kwamba together we can build a better Kenya. Kukubali ya kwamba in this country, in the government, there is room for everybody. Ndio sasa wameleta watu pamoja. Na sisi tunashukuru kwa sababu this is the only way we can heal our country. Na tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi, wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana, waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Kuna watu niliona juzi Sarena, wabunge wengine na senators wakicomplain mambo ya Raila kuleta umoja ya kitaifa kama hii ambaye amefanya na Rais William Ruto. Nataka kusema hiyo vitu ikome.